ya rais wetu, alafu ardhi ikatwe. Kuonde dak ma ongohore kaunti ma Kakamega ichano ber kaka yor ting'o malo nyadhi mag jodak makono. Koyango chenro mar bero kuonde dak ma ji ma yutogi ni piny motisi ni Kenya Informal Settlement Improvement Project, Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa okonigi makore kanyakla achiel gi bengi mar piny mangima kod bad migawo mochung'ne dongruok e piny France e tayo chenro no. Kaunti ma Kakamega oketo budget mar milion 116 mag kaunti kod milion 153 mawuok e kambi mar Mumias e jolo chenro no. Kuonde dak machero no geto oting'o Amalemba, kambi Somali, mjini Lukoye kod Shibali. Mradi huu vile mheshimiwa MC alisema ilikuwa tupate mwaka wa 2013, lakini ilikuwa inaongoja Italanyi alete hapa Shirere. Mpo? Wapi makofi kwa maendeleo ya kusaidia sewer line, kuleta taa na kuleta lami hapa Amalemba na kambi Somali. Nashukuru sana contractor wetu, na nimesema hii kazi ambayo tunazindua leo lazima usaidie vijana wetu wa hapa Amalemba. Ramogi